Machiegni janeno mar LTN okinyi masani ageno ni en okinyi nendo ma okelo ni chia gi mor to moloyo ahinya odok ni Nyasaye erokamano kuom miyo odiochieng' machielo. Waromo kendo e studio kaendi mar mondo mi iwinji to ang'o mantiere ei oboke adek mantie kawuono gi nyinga en ni Okello an oboke adek. Oboke mar The Daily Nation, oboke mar The Star kod oboke mar The Standard. Weche mantiere kaendi abo malumo ni matin mondo mi ing'eni to ang'o matimore to moloyo ahinya e weche gik manotimre pacho kaendi kod bende piny mar libamba ma Uganda kama jo maundu tinyoro niendi ne omuocho miruto mano ne Uganda dek no ji 33 noyudo hinyruok mopogore opogore e timbe mapod sani endi nyaka wase kendo wacha kendo ne beni timo kamago eko wakwero e yo motegno ahinya nikech mano en yono mar rocho ratiro mar oganda. Ber ma ng'ato yudo sama jomoko tho onge kata chiel to en tim ma jo maundu ohero nikech gikelo godo luoro kuom ji ok nyal luor, ok nyal dak gi luoro nikech Nyasaye omiyo piny mondo wadage gi chir. The Standard. How terror convicts escaped committee. Nitiere jo maundu moko matama gi jo maundu matama ma enche nosekawo makoro bayo odang'ech mondo mi gibed kuro endo gitiek ndalo gi mane omigi. Gima lich ahinya ni nyoro sama koro nyegi weche mag maundu timre piny mar libamba mar Uganda e boma mar Kampala. Jogi bende nye otimo tim moro momako dhoji kaka nye giringo magi wuok committee ma bende en achiel kuom ute mag ang'ech masani ndi koro irita ahinya koda ka piny owacho pod omako dhoji. Jogi gin Mohamed Ali Abikar kod Joseph Juma Odhiambo kod Nishraf Abdallah Alias Shuki. Magi e joma sani ndikoro ne wachi ni gin jo maundu matama masani koro nokete odang'ech kanyo endo mar mondo mikoro gibede e iye kuro. Kata kamano endo ne giwuok kama giwuok gedhiye ng'amo ng'eyo onge. Soma ne weche to en ang'o. Nito oboke mar ang'wen mar The Standard nitiere kama koro Raila Uz Kwale as Ruto wraps up Meru vote hand maendi Raila nyinti gwengi koma Kwale kama koro nodhi mbele gi chenro ne maserombule gwenge koma Nam Chumbi. Ruto bende nyotieko kange manendo maserombule gwenge koma Meru mane wach mantiere kanyo endo. Sama bende kwa enoka koro Nairobi County ne oyudo governor manyien ma en Mikai Ann Kananu. Ann Kananu sani koro ne ochamo muma kaka governor ma Nairobi County. Obuti kuom bende madiromo mana dweche moko 6-7 to oganda dhi yiero kodwoke hero krach kapo ne thiche to bibiro ni governor Mundi thuolo matin ahinya e Nairobi County kaendi. Kata kamano wamiyo poch gi pak nikech en miyo mokwongo bedo governor e county man Nairobi. Miguna kaka nyasa wachine ng'ano endo ma bende osebedo ka nitie ga chiedh nadi gi mudo lak makone gi kocha kinde ka kinde kod doge piny Kenya ka endi to Miguna yudo mana ka koro nitiere manendo ma en sisi marabet kata korot marabdai moko nyalo muomo mondo mi ochopi to ma endi ni wachone Miguna en ng'ama lewe yot ing'eni ng'ato ma lewe to kiera ma en koyudi to omuomi ayanji koyudi to wach ni wach wachoni obedi ng'ano endo mahore obedo gitim mag mwagla madhano mwagla egor makung'eni ng'ato wacha ang'o titimo nang'o. Kata kamano Miguna ne giratiche to nitie jogo eko masani ndikoro gino kinde mage ma otero kwayo e doho mar mondo mi owe Miguna mondo bi. Maga weche mantie kanyo mana eno ka oboke mar The Standard malich ahinya. Ito oboke mar abich en ni jatend migawo mar weche mag tiegruok e pacho kaendi Ngire George Magoha sani endi koro iwacho ni to en ang'o madetimre mondo mi Magoha otiek weche mag skunde liel mach e pacho kaendi ke sani osebedo kaka skunde liel mach koni gi koni. Ipenjo ni to ere gima tang' Magoha tim gini endi muomo wuodgi mkose. Ngire Magoha Ann Kananu nochamo muma sama bende koro oboke mar 7 inyisowa kaka Sonko ne okoka thuolo ne mawinjore mar mondo mi obedi kaka ng'ano endo men governor ma Nairobi nyaka sani. How Sonko fumbled on way out of office. Mane wach mantiere kanyo endi nyalo somo. Ito oboke mar 8 koro inyalo mi weche go adimba kuku gi koda katiendgi kuom jogo eko ma gin achije okata achije ma gin jo maundu manyoter e odang'ech jo maundu matama ine kaka ne giwuok. Mano kaka wach nitiere kanyo weche mag thieth be nitie kanyo na kalweny ma thieth be koro sani amene bedo matek pa josomo gi jondiko ng'eny ka ahinya nyalo somo nyaka chop mag county kama bende koro jaoda Waitito mane gavana ma Kiambu be sani ko tere doho yo kang' machielo. Mano en wach ma weche mag mibadhi sama bende aneno ka indika
Poor Italy stumble into playoffs again. Mae wach mantie koro Italy ne ok ochopo manendo tuke mag adhula mag piny mangima kata 2022 World Cup. Sa bende koro ne gidhi amodhi mar 0-0 kotim ma Northern Ireland. Kata kamano endo England nye odonjo maber ahinya sama nye giseredho magoyo ko magin gwende madirama 10 kuom San Marino. Nye en roth Kabul nikech San Marino nyowe awen gini koro mondo koro gogi kaka nogogi 10-0. Mando koro igu 10-0 ka utimango tune pap mane ler mantie kanyo awe mano akawuna mapiyo piyo kaka nanyisi ni abro luomo Oboke Modesta wach maduong' mantie kanyo ni Mtwas reality check conned by US cab driver. My wach mantie governor feels that Kenya, just like Machakos, needs to catch up to the level of countries in the West. Mutua ma en governor wa Machakos ani nyalo somane angoma en ng'ani en ng'ama nadi long ni presidential series masani called the stadium koro en ming'in to en ng'a. Is he for real or is it all hawkers, poppers? Makayo ntiyo diero kanyo ndo diero mapong'o mna dhok. Pongo lewi makata kigole onge. Kaka wachinitiere hai bende koro weche go mag maundu manyotimore e gwenge mag Kampala mano endo e piny ma Uganda ni kanyo nyalo neno kantie tipo kanyo endo manyiso kaka nyegigo timore odiochieng' manyoro. Sama Raila bende koro nyoro kanyo nitie gwenge go mag Nam Chumbi nowacho ni koro jogo eko magin jongolo artists matimo tijegi bro yudo omenda madirom kwana ta malo 52 mar Skiza Tunes kaka ne owanyiso jogo eko magin jongolo. Maendi en wach masani ko tere do achiel kachiel kod bende jogo eko bende siro ODM inyalo somo mano ka in jangolo en wach maber ahinya. Wach mar Uganda ni kanyo Kampala twin bombings. Kenya tracking terror cells mane wach mantie sani endi koro Kenya besa ni koro bedo ni koro gise bedo ka tang mar Kenya e weche mag maundu sani koro chopo kang mamalo kalore gi manotimre e gwenge mag Kampala. DP has no regard for Mount Kenya. Uhuru allies say on Kiraitu attack. Ruto as in the reason to eat out at Meru governor and Nonro for standing with Raila. Region Parliamentary Caucus now says the attack have laid bare is contempt. Weche mancha ni Ruto wacho kuom Kiraitu Murungi sani koro wacho ni koro gin weche moko ni kare. Uneno ng'ano endo maja merima kendo ng'ano endo maja chul kuor. Sama bende koro ne odonjore kod governor ma Meru Kiraitu Murungi kuom chung kod migosi Raila Amolo Odinga ka gin kanyakla kod ka governor ma Kiambu ma en Nyoro. Magi weche ntiere kanyo to Oboke ni mar 6 inyalo ng'iyo. Raila promises meaningful jobs asks coast to reject wheelbarrows. Raila be wacho ni koro kacho thewe mosebere kiuso koda ka joka Ruto mondo mi koro gando were godo mondo mi koro grita ma koro obro ka hotel mondo chiu thuolo ma tije malongo ok tije mag dhiro thewe mane wach mantiere kanyo. Ito Oboke ni mar 7 wach machielo mantie KEMSA can't supply Panadol as counties owe 3.9 billion mane wach mantiere KEMSA ni mnakanyo time FKF aparo ni ber mamondo mi oneka gimiano time KEMSA ni en kamo ka endi ma kata Panadol masani kuro ginya kata supply in ka Panadol en sling en pa ni athma mabeche yoti mogik to kata mna kaka KEMSA nyalo supply Panadol onge to iwacho ni counties any go counties madirom billion 3.9 nyalo paro gono timre COVID kinde ma COVID chene ka KEMSA ne nyingo dhi marach. Wach mantie ka endi ni koro ng'ano mabro kawo thuolo mar Uhuru Kenyatta ka koro Uhuru Kenyatta osedhi yueyo nitiere gi wich bara chiedh nadi gi muodo lak kanyakla gi mano endo ma en gur gi laki e seche ma bende koro obro kawo mano endo goyi madirom 3.3 e budget mar piny Kenya dieri en wach malich yudo kan 3.3 trillion mariti mar mondo mi losi wachno. Alfred Mutua wachni koro olera kanyo maber nyalo neno pa josomo kod jondiko ni kanyo sama bende aneno ka koro stop trolling rainbow moms anti Jemima magi kikoro gino wad is nyalo ng'iyo kanyo. Harmonize cause Diamond junkie mai wach manitasa ni koro ntiere beef mantik in Harmonize kod Diamond sani koro ochuchinga koro gichako bare wach koni gi kocha ni Diamond na junkie kera nyalo wacho na onge dholuo onge wach. Stop making Raila your campaign agenda, Odhiambo tells Mudavadi. Manila mantika nyendo game MP says ANC leader tells Kenyans how he plans
to tell Kenyans how he plans to uplift their lives if he's elected president. Sani koro Akuba ma en jawar bura magim onyiso Mudavadi mar mondo mi owe tiyo gi nying Raila kinde duto kamoro amora modhiye. Makmani onyiso jo Kenya gimabo timo negi kaponi oyiere. Fantastic boss. Mings wants Southgate to stay after giving players special belief. Mane ler mantiere kanyo endo. Mings ma en defender mar England dwaro mar mondo mi koro jata kweth margi ma en Gareth Southgate odong kik mondo mi owuogi nikech sani koro Southgate osetero nyaka e World Cup. Gidwa mondo mi Southgate odhi nyime. Mane ler mantiere kanyo endo. Wach machielo pod nitiere Oboke niendi ma The Daily Nation katiko godo en mana wechegi kumaga prison break or inside job. They had questions. Jogi nyotony owuok e od ang'ech kose nyene mana gima nyotimre manye olosi mutudi gi iye kanyo ka koro ne giwuok. Mane nde wach mantiere minego beni koro ji penjore kanyo achiel kachiel. 3 hardcore terrorism convicts escaped from committee. Kenya's most guarded jail, but the security accounts aren't adding up. Mane wach mantiere. Machielo mantiere kanyo en budget cut signals and of bodies NMS. Sanya wach ni koro NMS no me budget matin molo mimiega pile. Mano en ranyisi ni koro tijigi kaka NMS dhi rumo kose en nango. Ay kanyo neno ka koro Madam Governor Kananu sworn in as city's governor, so mana Oboke ni mara pargareyo. Mane wach mantiere kod wach made mar badi ni Oboke ni mara pargareyo. Wach madamed kaindi kichano kasama ya wanga onge gidom na chalo. Mane koro Oboke ni mara ma Oboke ni mara dini mara berio. Ano ka wach mantiere kaindi ni koro Kanu blames Oka tension on NASA's chronic wounds. Mane wach mantiere kanyere yor koro uthichre e Oka. No wach ntie gima ok timre e Oka ka. Oka ka en One Kenya Alliance. Koro ntie yuarruok ni Gideon Moi chal gi mar sero Raila. To Mudavadi ok dwar wacho ni kich koro mano chal gi magidok e NASA. To NASA chande ne pun tie gadhonde mang'eny ahinya mapok ochango. Ok dwar mondo mi gidhi gichieg adhonde go eko kendo. Koro en yuarruok manitiere ei Oka kanyo. Oka ni tano ka en mana Oka. Nikech kaka gik moko dhini onyalo chopo kama ma bende odhi bedo makenkeng ma bende ok bedo ni en kata wach minyalo wachi kamora mora pa josomo kod jondiko ni kanyo janeno mar LCN thuolo ni endi en mari mang'eny to koro parogi chalo nadi. Aye koro nitiere wach kaendi mar Oboke malang parenting kaka nyalo bedo janyuol makare. Gini sani koro tamo ji jonyuol owe nyithindgi ne jotije mag ot kod jopuonj ni gini gidich koro en wach malich ahinya. Atieko nikech thuolo onge nacho na abrom na luomo ni aneno ka indika koro oganda go eko magin jogo ma gin johera mag AFC Leopards kod Gor Mahia dwaro mondo mi caretaker committee mondo mi kosa ni endi odhi nyime kaka dhino. Big Two wants independent body to run the local league. Mane wach mantiere mondo mi koro oduok mano endo ma en Kenya Premier League. Broke Gor target 15 million in funds drive tomorrow. Mane wach mantiere Gor sani ndi koro manyo milion 15 odiochieng' makiny nitiere rambe mabro timre e botalne kod Migosi Raila Odinga. Aonge wach mang'eny kaka nawacho ni en mana luome bed koro odiochieng' ni ndo mani kare kiny kendo ka Nyasaye omiyo thuolo wachak watime kamae.